To mama ni kawuono call go ya abet ka 2 hours ya. Kwani kawuono neno nango ya. Ya. Ya, watu kendo yera. Kala kama itu ya. No kanini, mos. Ya jaber ya Brenda. Ti wita man an koro kanini. Ani ni makibire duka ambe na biro nyio duka kai koro he. Kanini. Ochibo, inga giweche mang'eny. Anyway, I've been busy. Atimo gik moko emomiyo okayudo nafas mar romo kodi. Brenda ngisi nangu. Ini ano ni pima donge. Nangisi ni ani era. Anya tikich. Era. Yawa. Koro iketa girunda kae ni busy la. Wewe abrotoni. Hai. Eroa. Kaka senyisi. Adich. Lakini kayudo nafas mabro neno. Kiro nafas. Kiro nafas. Koro mama dido nafas chandi. Very soon kai mabro mana yudo nafas. Bas. Gore. Ne koro timnia. Anto jadukane no gomia en gi gopa moro kai nodonga gopa alfa rio. Koro sani. Wanyitenda. To ang'o motimore miduoga chon nya? Dungeni tich nokethore, tich be aonge go. Koro amanyo tich to kayudo. To koro mokiyude ni twatimo. Kaka wadhi dak mbele ka Nyasaye mong'eyo. Nyasaye to nyalo ng'eyo adier. To koro yo tek manadi won nyithindo yawo tek. Piny ok nyalo bedo matek. Onge wach koro an awuok adhi e chama moko ma wadhiega mag mine ka. Donja ot kanyo jikon kanyo aketo ni nyuka moro nitiere ginene kanyi kawa gwata imadh godo ang' nwanere ka duogo. Wach nyuka mane miketa go sani? Ai to koro ka ionge tich to kichiem idwa tho kech nikech ionge tich. Awuok okinyi mano koro sani saa 7 koro iketa ge nyuka. Kuon be nitie dongawe ni adako mong'eri to dichuo yawa idonjo imadho nyuka kisemadho nyuka matin kuon be uma kanyo e kabat kanyo e hotpot nitiere kuon kod dek moro modundo. Koro idhi budho nyaka sadi? Dongo kuro ting'eno kawa yudore mine to kanyal ringo ng'wech. Adwaro ni mondo ang'e ni idhi duogo sadi. Karach to miya gimoro 3 hours kama. Adhi duoga. Seche adek te? Seche adek tin. Dongi ne miduogo chon. Yawa. Ok aduogo chon ni hecha. Enyewe oken hechi. Koro akwa ni dhia. Wach tich ni ka onge to dichuo ger yawa. Lakini onge wach. Nyasaye ong'e mana kaka iwachono. Dhia abiro. Ala ubura, ala chokro. Koro ka ng'aoro ni adaoro ni pradek gimigolego. Ala Ati wacho nango? Aoro ni aparo ni okawinji maber. Wacho no? Aoro ni pradek gimigolego. Yani kingia, tibung'iane amalo. Ineno? Adwa ni mondo wangi odhi piny. Nyathi jaber. Nyaka piny. Ineno ka 30 bob nyalo timo nango? Ani 30 bob nyakonye. Gimigolego aro 40 bob. Golo gi 10 bob yawa. Anyisi gimoro. 30 bob no. Mede gopenigo mondi dhi churi. Jaduka ngisi ni gopa alfa rio mabe nabiro kawo gopa ni. Koro ng'eni ko poko biro neno. Ani konya kae wakonya. Koro apenji 30 bob idwa ni mondo tim nango. Nyisa gima 30 bob nyalo nyiew na an. 30 bob nyango. Nyisa ni dwaro ni mondo 30 bob no onyiew nango kata otim nango. Otek newa kare adhi e chokruok 30 na adhi oro ni na dong mana namba cha
Wogija duka ko biro ngisa niya uchibuno biro kawo go picha lakini ok oyude. An korati. In emidwaro ni mondo jaduka omiyi pesa koso jaduka ema nigi pesa ni. Ale Brenda e weche mang'eny. Bye. Aduoga ka sani. Madh nyuka iywe matin. I breathe in, I breathe out. Weche duto Nyasaye ong'eyo. Iwinja jaoda. Aheri kabisa. To nyari cha bentie. Nyaracha wuok matin oduoga. To koro adhi bedo kenda e ot kacha. Yawa wuon ng'ane yawa. Donge ine miduogo chon. Kare wadogi mondo an ilos na gigo mondo adhi mondo idhi kuma idhiye. Hapana, sana rach. Sani rach to yawe wach ka iwacho ni kata pesa be ionge go. Sani rach to ambe nyaka bile gimoro ka ang' nadonje jikon kenda. Ne kik jing'e ni ionge tich asayi. Kik iyaw duondi ahinya e ndara ka. Chiel ni gite. Ang' ni gichak ng'en wachak bado chako dhier ka sani. Koro idwan mondo atim nang'o? Wadogi mondo ikonya. Kendo kar dok kanyo to kane ka donjo. Nikech donge pile tawe ni nyuka kanyo tayudo kimadho. En wachang'o sani. Pile gi kawuono pogore yawa. Nibedo koda koro tich nikech tich orumo koro dibedo maber na ni nabedo dala kenda. Magot kendo akanye yawa. Mago akanye. Iketo weche dhoga wuon Brenda. Weketo weche dhoga. Ang'ama chiegi moheri mabende watimo nyaka rusi. Datem gira inano ajaniko. To ne wawacho ni till death do us apart. Will gi wach no? Dako maber en dako madok kiromo gi dichwe rangach. Iduoko dichwe ot, inyimi gimoro to idhi kuma idhiye. Donge? Wuon Brenda. Ber amos. Ber ahinya. Ariyo. Anani kia kucho tata muluongi to kiwinja kacha koracho na wuok magi ng'wech. Alawi mateka manada neno kinya konya wuon Brenda. Akonyi gang'o? Wuon Brenda asethagora. Asewuotho. Okinyi pile chung. Ane dho ute ji, ane dho kembni ok ayud kata tich. Asetemo manyo to kayudi. To koro ka an ma onge tich, an mara tich nolal. Kata nyathina ma Brenda ni onge tich. Ang' nakonyi nade? Ji osika dala na ka ni dwaro tich. Akia ni atim nade? Ang' nakonyu nade jopiny? Donga biro penja ka nyayudo kata mar luoko kata mar ot. Kata doyo rabologi. Sani to onge tich. Kika wuondi tich to onge. Awe na nyayudo. Sani da. Aya ka onge to karamano ber kiwinjo mora mora wasti ng'isa. Abiro ng'isi. Aya. To Brenda chande. Brenda chantie kaka nene. Adieri. Brenda ntiere kijana ma Brenda wuotho go e gweng' kae. To kijana no ok ober. Nade. Weche ge ok ber e gweng' ka koso. Jana cha njore. An ang'e ni ka Brenda wuok ot to en gi min gi. Acha ne ng'ama on. Intie maber. An maber. Mano ber. To in? An be antie. Oromo kendo. Ka ruoth orita. Aneno ka waromo kendo. Nabiro kata naodi kanyo matin. To kiwachona? Kata nyara ok onyisa? Gik moko ok nyal wachi. Nadwaro nwalos mana matin. Wach mane? Niseyudo gimoro? Pok aneno. Iseorona? Napima kukada keto nisani. Wega buoga gi wach gimoro ya. Ito ni awe buogi. Wega buoga. Wami gimoro matin. Namba cha en macha mana macha. Mana macha. Poka loko. Poka loke. Waor ni 30,000 moro. Ang'o mibuokne? Mara? 30. Pesa gimatin. Erokamano wuoda, erokamano. Pesa gimatin. Nyasaye ogwedh nai, Nyasaye ogwedh nai. Koro waket ni kanyo. Erokamano. Ma egina nyiso nyathina ni ine kende. Ng'iane.
Erokamano. Koro an ge shida chiel. To koonge men gi to samoro en kende kodhi e chiro. Ok en dichiel maseromo gi Brenda gi kijana. Adieri? Adwa timo nonro. Ineno gi kanye. Ineno kona migoyo basi chopo ka kochieng kachacha. E kona no mostly giero ga chung kanyo etie nini kona mani mauyugno ni. Kanyo. Pile. Ayo kanya wacho ni en pile bataromo ga kod. Kadichiel. Kare wachne no nyaka timne nonro maber kabisa. Mondo wane ni en nango. To kapar Brenda ng'e ni nyathi maber chakre ne tin ne nyaka obedo maduong'. Ng'eni mag piny gi wok wanya ng'eyo. Ang'eyo mag piny ok inyal wacho. To piny en piny. Nyaka ng'e kaka nyithindo be dongo maber. E yo maber. Ok ni gichung' e kor ndara gi nyithindo gi yawuoyi. Nyaka wuoyi bi maber ma otim nonro maber. Kamano. Piny ni tel mana piny ni. Inare nyathi obiro kober, tiro nober to ikete moko kae. Onge wach. Erokamano. Mano ma danyisi. Aya, wan kora adhiyo. Oriti. Erokamano, kiwinjo tich tiwachona. Aya. Ang'o motimore kendo? Ne. Nyarino ok dwa timo gima dwaro. Yani ok obehave kaka dwaro ni obehave. Behave nadi kendo ya? Ok odwanyore. To itachuli pesa mondo mi ikone ni atim gimoro amora madwaro ne onego tim. En ok odwa. To dongawe ni baba ine monego be ni nyise ni anto akawi onego itimna kama. Anyise nade to pesa tachuli. Ya madwa nyisi idadwa ni mondo. Anyise nade to pesa tachuli. Koro idoni achuli kokachaka kone ni ne. Ang'o midwa na tim? Kone ni gimoro amora matinga koni. Tim. Owe tamore. Omiya tich matek. Idwa ga to timao. Oluok ni sende. Kikipim, we pimo wiya. We pimo wiya. We pimo wiya ni kia gigi. Ni lera nyathina. Gik moko konego wachi. Gik moko konego wachi ni gipar. Waparane. Ogoni pas? Ne. Adwaro ni puonye nyako. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456 ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel.
Dream, explore, discover. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. We have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni oyango jo Kenya Bob Njagi kod Nicholas Oyoo mane ondhi Uganda kaka ongoke ng'anyo mane odhi konyo Bobi Wine campaign. Familia machielo pachoka yuago ng'atgi manyocha onegi Tanzania ka jo Kenya moko mantie Tanzania nyiso luoro magingo. Oganda man lutindo bede opposition. Wangni watelo nwa bede sirikal kendo watiyo gi yawagi kendo watiyo kodgi kanyachiel wamak rekod matima mata. Ogai makojolo mar ODM Oburu Oginga okoni giol kod kwedo sirikal kendo ni ODM maotayo ok bi kwedo sirikal kata matin. Teach unge manyo teach ase apply teach madhi apar akegi kmande mbele ka sani unge wat ne scientist Tami manunga mentio dot ka Bene. Imo be. Anti mo be. Kino kae. Anto na biro kani nyalo konya gi ngini sani an teachless. Yani aonge teach. Koro kani nyalo manya na teach mora manyalo timo. Ayude kata nya pesa. Kich sani to an marach. Oh. Okay. Unge wach wuoyi matin. Teach. Abiro wuoyo gi jotenda manondeka kata kane giriemba kamano to iningeni nyanya kijana matin ma pod nigi teko ginapani ginyakawi ginyalo kawa donge monde konyrigo ne giriemba lakini iningeni deni in poditen to podi gi ngufu inyamanyo kata ka kokanyo lakini nyamanyi kata kamoro kendo donge nyisa ni besa ni koro yoke tich hata onge tich nikech ika to be ng'ende jaber nuko gi nyara kendo imade ande maber An ban maber. Apenji Brenda. To dongane ni kagi mibiro gi ng'ato kamae to. Odok go kona. Nga an? Brenda yawa dongane no gi ng'ato machalo tinga kubiro kamae. Aparo ni leko. Aleko nade ta nene yawa dongane ni kibiro gi ng'ato kamae. Abiro kenda. Onge ng'at moge makae. Dongine iyuda ka wuotho kenda. Kosene riambo e kona ka chineno mondo igo kona cha dongane ni gi ng'ato yawa kosan ok aneno wanga neno tinga. Ati tinga? Yawa dongane ne ok aneno wanga. Aparo ni i confuse tinga gi uncle na moro. Uncle ni tinga nyaka karango sebet neru. Mano ok tinga, mano nerwa. Yawa neno tinga ko biro kama to go kona kama tinga ngeno kudwaga rumo koda. Ining'e nera? Ing'e nera mawacho? Nerwa kiata neno tinga. Manyisi ni mano nok tinga, mano nerwa.
Brenda ti jam riambo ya. Ingeni aparo ni in gi weche ni moko midwa keto na ka dong. Onge weche man goto. Pesa tigolo kune kada dong ane niki kwadhiri nyaka gi pesa kama koso kwadhruok boki kwadhiri. Nera no emomiya pesa. To nangi pando ibuok kinena basi pando. To danga ngi kidwa kata kwalogi. Aja kuoga. Okawacho ni jakuo lakini nya bedo ni ngi plans gi moko ma. Onge plans manya bet godo an gi mang'eyo na ne nigi tinga to tingo mi pesa ti wuonda. Mano nera emomiya pesa mondo ater ne mama. Be adwa ni aket gi maber. Tinga tinde neru adhi apenjo mama uwa. Gochne kata sani penje? Jadong to kare koro inokonego bed ni manyo tich lakini kija yudo tich no imanya skul to katieko maber ng'ane tira skul no we kore nantiga e mbalariany to koro inya yudo tich moro manyalo konya kata katieko mbalariany kamano ne antiere lakini joma ne chulo nokelo na wigi e diere koro nokatieko koro kata ka yudo tich ineno mbalariany mane intieno idoka doka tisomo tiduogi tichaki yudo tich maber donge pod ithin to somo be nyaka isom kendo kimedo gi tich itiyo tisomo donge sawa jadung kare kika yudo tich moro kiyudo fununo moro inya gineno ini ato anosip dala ang'ena bro kalo kae sasa kaneno en ka Brenda abro kalo sasa ka amose koro onge wach abro tudora kodi mondo wane kaka judo joka to igoni dhok to mondo idhi yude kaka inya konyori donge kama jadong awe kama na ine koro aneno ka koro adok mondo ang'e ka nitie tiju gi moko mano nego bed nadhi ywero pok natieko ywero gi mondo ang'e ka kija jayudo gimo matin are onge wach wuoyi matin in chop maber dong maber jidong koro ka winjo wach abogoni dhok sawa erokamano ago erokamano Brenda riambo matek kama yao nera wako dayot to kowa to nyisani kaw pesani iter ne mama koro idwa ni aamini gimiwacho kidwa ni aminia iamini ko kidwa bokanya chuni nikech anasenyisini mano ne nera Brenda ingena kawi kaka nyaminwa matin maluwo toka Brenda kida chako wuotho ka tinga jok minya chako wuotho ge gweng kae tinga ji duto tete mane gweng ka tinga mineno tinga mararache koro pesa emo miluwe kosango miluwe ngini akiani wach tingani iwuogo kanye nikech anyisi ni mano nera koro akiani ine mani wuotho gi ng'atno koso ane mana wuotho onge neru maneno tinga kacha to tingo pondo tingo ng'eyo no kwa modre ga pikode tingo ok dibiku ok nya chopo kuma ntie temo mi ang'en anena to go kona akia kaka nyanyisi nikech asenyisi ni mano nok tinga mano nenera akiani idwa ni anyisi gi dhok mane onge gimikia kanyo nikech ane nigi tinga to tingo nena to tingo ng'eyo no kwa modre pikode koro tinga ga konena to go kono dok mwae we weche mang'eny ineno an gi mood maber ok adwa ng'ama kethona mood ni matinga tinge momiyi mood ineno dhiadhia kuma nidhiye an bi yuda mana ka wuotho mos aonge wach gi ng'ato ok adwa weche mang'eny iketho ngimani Brenda iketho ngimani ngima mane maketho gi tinga chuo tete mane gweng'ni tinga imineno yaye nyako ni tinga no en chuori kata nang'o nikech ok idwa winjo gimoro amora tinga kwani tinga ok en chuora tinga ok en ang'ona tinga wuotho godo kae ka wuotho gi baba ni tinga ka wuotho gi ng'atni tinga kwani tinga no tinga ang'e tinga neno tinga yawa neno tinga to tinga boketho ni ngimani wang'isi boketho ni ngimani makata imany ng'at machielo weri gi tinga Nyako. Mama. Yakane. Nyaka ni wuog gokinyi. Awuok adhi e bura
aduogo iwuok mbele na kore kiduogo sani iweya ka atimo tije duto mayot matedo nyaka lunch ma wuok adhi e bura maduogo kore kiduogo ka sani mama ben gi hawi ni aduoge ot kae nadwa ni ndoko in mana gi hawi ni aneno ni aduoge ot apenji intie gi dala moro monego beni ninde mama aol gi wach tinga yani mama inokine kata ni an nyathini baba untiere ot kae winja duoke duondi no piny wechi loso mama anokadwa wach tinga duoke duondi no piny anokadhi duogo kuno kendo to moki duogo ni to gonyi gi gimoro matin mama ne dongi ng'eno nego wacham otieno chiemo motieno onge dak ibiro kata gi paper bag moro mama kori tiyo koda mondo adhi om pesa okati kodi okeyo marach okeyo marach en mana ni kaka chali mama anyisi ni aol okadwa wach tinga mana tich moro mondo tim lakini tich midwa ni mondo baba unga yot ka baba kwanza napango nadwa dhi nyise wachno sani kikitem mani dwa ketho kenyna donge mama yo idwa ketho kenyna awacho ni abro gochoni abro gochoni tinga ne chunge mondi chung dakika matin agochoni tinga nyatimi ang'o marach ang'ata gi tinga ang'o miketho nyithiego ji maliche gweng' ka yawo nyathini ema ketho oyieno ken nyathina miketho lakini nangi nyirite mane gweng' ni ande ititie kodgi marach nikech in gi pesa ok iti gi pesa nigo konyo joma onge godo nyako kamidhi e bor ang'eyo kamidhi e bor kamichomono onge abo ng'isi adier tinga we tiyo gi pesa ni marich ter kata kanisa ter ne nyithi kiye waso dhi okonyore godo molo tiyo gi pesa ni ketho matiyogo malich ok imany magi imbi tigo malich kata ka amanyo e sani amanyo maga botiyo godo awacho niya many meki ikony go ji an ok adwa konyo ji ok atamora an okonyora ni akony ji ok atamora an amiyi mana advice kaka owadwa advice mane advice no ok ibed goyo itiyo gi nyithi ji marach ni ng'eni piny pesa ni rach ito wuotho gi nyiri abro padi apat teme tinga manga tem anyisi adieri we tiyo gi pesa ni marach kiketho go nyithi ji mokwongo nani Brenda miwuotho godo cha nyako mathis chande koro iwuok e nyiri moko gisedhi ir Brenda koro kohera to oheri manade wuon gi bro maki ma ikia baba bolawi gi beti mbele gi tugo bo ng'eni antinga amuomo kamoro amora iko yie ni pesa go onge ok bogoli e jela mera pesa gi mamit idwa na adhi kanye gini ng'eno ni watimo kodi dong ing'eni mama gi nyathine mama gi nyare watimo e buopi mama gimitimo ni ok ber ing'eno sepenji kama nyaka ninde koro gino mondo itim donja kudre ni tuo wibari ibiro ka wibari kabisa kasti ioro na ora gine ne taringa kao ringo moro e buchaka to aloso ne to chamo mama bing'eni gimitimo ni ok ber atimang'o en mana mama dong itiyo koda mondo iyud pesa dong donge okati gi pesa no dong kata katedo tichiemo pesa no kobiro atedo baba uchame ibe ichame wachame ne kaking'aro nyaka ni yud tinga ing'aro nyathina ne iti ne ng'uti law kende mirwako japrabiji chabe iwinjo wachne be oneni tinde kaka iwuotho nitie pesa moro kae mano keto na e simu nemo mi aheri ga nyara ing'e na chaki ga minwa wadhi wa mondo aorni ne donge ora mondo anaikra ka ginene kikapu mondo achop kode chiro ora mondo adhine ior gimigologo mama lakini gimitimo ni ok ber ang'eyo no ok ber kata ane chunya wuon gi nyasacha ok ber kata nang'eyo kabisa enani nyaka wachiem wewa mondo waketni aya kik wiwil gi transaction fee erokamano
Wea nini ne? Aika. Mondo adhiyo. Kionge go. No ka ionge pesa to emo wuotho ka. To in ma in gi pesa ni. Mate wanyono loni. Young man, mind your business, okay? Mining atemo mind to be donje business na nango na business ni mane madonja business na wuotho ngiyo nyithindo matindo miwuotho ge gweng kae ka ngi ka fuli podi kare ni done wuoth kodi okadwa ni wuoth koda tinga likech mokongo bokanya heri okadwari ambe to kora ngoma miwacho kamano weketho nyithi ji ti pesa ni maber manyo yo minyatiyo go gi pesa ni tinga ne nyako ngini ya no konegi agiu gi nyiri machalo kodi kama Miketo matindo ke mone gi wuoth godo. Ilit nango, ilit. Odonge lit na nikech ketho gi nyithindo matindo. Gin dong ging'ene gi kethore. Pare niya. Gin dong ging'ene gi kethore. Asefuli ne wuon Brenda. Tibiro ni. Iwacho na. Asefuli. Ipani buoga. Ibuoga gi gik moko matindo. Ipani buoga. Wangne kiboye ni pesa nigo. Getem. Pesa nigo kubogolie mera pesa gimora mora. Idhi maki. Pesa gimora mora. Mit manade ni. Mit to mit ni nikech wuono ko nyithindo pesa moko mathin mabok konyi kata. Pesa gimora mora. Ati ibuoga ni ati biro maka. An. Gitem. To donge kidhi tem idhi maki. Asefuli angiso. Ibiro ngeni ane tinga. Ine tinga makalo. Amuomo kamora mora. Dikucho. Joga ni. Rachi ni pesa. Yati anda wuoth kodi. Dikucha. Anyisi niya. Ina jiri matin. Iro pesa banyiro pesa makakala yudi. Ankeni ngine pesa lakini pesa ga okanya nini. Pesa ni chalulo. Hii chalulo. Ina kata mawan. Wewe misa. Nekaja tibuonje yawa. Lakini Brenda. Neno, wach moro timore kae. Awinjo story moko ma bupi kama niya. Oporo ngini donjo na. Oporo kose donjo na. Tano awachi. Jamoro iluongo ni tinga winjo ni nyono ji alafu nyono nyithindo malecho kama ka nyathina ka jaber kama kora winjo ni unti ka kuwuotho kode kae kia uyudoru ka udhi kae an ng'eni gigo to nga an dongin neno kata necklace gi an ok anyiewo koro ine ineno weche miwinjogo mago weche mamiriambo to an gima nyalo advice sani kidwa ni mondo waendelea bedo siep we winjo weche miwinjo kuom ji mawuotho kata gik matimore mago jok mok dwarnwa ber ineno an inema awuotho kodi inema eri onge ng'at mora ma awuotho go kata tingano akia nga poka winjo kata nyingno koro akia kata gik miwacho ikia tinga kata wachno by the way kata chwanya an jaber gi chwanyre sa wachno se chwanya neno timnia kikia tinga an kendo kora moro ma kadhi kanisa wagdi kwa Nyasaye mondo kikomi ing'e tinga ing'e tinga kende ka okadwa ni ng'e jamano ema nyamia kombe ing'e ne monya bet gi pesa e gweng ni moinga ing'e ni wan dieri e gweng ni mane gi pesa tinga alafu an onya bet beltan nyuma kuro in gi pesa in gi pesa mane yawa nyathi msani nyathi nigi pesa marach ere pesa no mondane pesa antie go nini abro bet go antiere go abro bet orna elfa par kanyo mondangeni in gi pesa orna sani nikech dongocho ni in gi pesa orna elfa par kanyo sani mondang'e ni in gi pesa nikech wacho ni in gi pesa koso kine miwacho na wacho koro lakini antu story no chwanya stoch nini stoch tinga an kendo kwa dhi winjore donga kweri ni we donga nyisi ni kiki chaki luong nyingno kai koso kiwinjo gimanyisi ndika untie gitinga donge apro ng'eyo kenan inaneno idwa ni mondo wawere dini nyisa chon ni okidwa gini dini nyisa Ne kidieny mar ariyo, Sang'wen otieno. Kik idhi mabor.